ni kaber to winjo bed ni jiwo e ng'ala mamalo Abala. E mano diere boma maonge arita kwe ok en boma. Kidwaro ni Kondele bedi kaka Cape Town, asewuotho e pinje mang'eny. Cape Town ndalo moko nadake kuom 1 month. Tiyudo ka Cape Town pesa magi city no yudo mang'eny en mar welo madhi kuno. Dhia ni dhi neno Table Mountain, dhi neno kuma notwe Mandela, to kitieko ndalo 4 kata 5 kiwuok kuno to pesa ni orumo nikech pesa no idhi chodh kumi kabisa. To kama nyisi ni waterfront ma Cape Town ni Long Street nigi beche mokalo 100. To inyalo wuok saa 3 otieno ka chopo saa 12 tisewuotho e bache kata 30 to gi pong' to gi dich te. To supermarket oyaw to otende ten active. Long Street no kende miyo Cape Town pesa mang'eny malich. To en garita kwe ma onge giminyalo timo marach. Nikech CCTV menyi ka artificial intelligence go nyaka wangi picha onge nyaka kumiae kila kitu. Transport system margi onge boda kanyo lakini gin gi taxi system ma kiwuok kumiae tiyudo ka in gi taxi maber. Arita kwe dwaro kaka ngiwuotho gotieno kumidhiye kuond budho midonjego kabe gin gi security features. Kumi wuothe no be nitie security. Nikech jokuoge nitie madwa chwoe gi pala gotieno to mae gik moko. Nitie joma dwa obamb mon to magi gik moko. Nitie joma dwa notur ute, nitie joma dwa nohoji. Koro mondo Kondele obed kama nigi biashara ma otieno, arita kwe ne momo nawacho nyaka waket gimiluongo ni aluora mar kanyo bed gi ler motieno nyaka e dhoudi ma ji odakie. To ler motieno gi nyaka bed gi gimiluongo ni CCTV mobedo iluongo ni kizungu integrated with artificial intelligence features. And then nyaka waket ni wan gi police post gi police patrol gi local community policing system. Manyaka mano nyaka bedie. Kama no onge to Kondele ok nyal beta 24 economy. Nke jonjore bothago ji. Mar ariyo, koselos kanyo residents modak kanyo nyaka donga kanyo nikech gin e weg ohala makanyo. Gin magidhi bete dukni makanyo, gin magidhi tiyo supermarket makanyo, gin magidhi tiyo tende makanyo, gin magidhi riembo taxi kanyo, gin magidhi timo gik moko kanyo. Employment opportunity dhi malo. Idhi ndiki ji tich mang'eny. Taxi dhi bet mang'eny ndiki ji tich, tende dhi bet mang'eny ndiki ji tich, gik jouso dhi bet mang'eny ndiki ji tich. Koro yudo ka economy makanyo jo residents nyaka ema yudo chiemo kanyo, ema tiyo kanyo. To kiloso kar ohala, joma ni kanyo masani mabiro benefit. King'iyo beche man Kondele sani gi safa. Kidhi kada mbele Entebbe girika, iyudo ka mbele Entebbe ok nyal yudo biashara malong'o nikech kata parking lot margi monego ji park mtokni. Iyudo ka ji okete koro timo ohala mopogore opogore. To kiyudo kikalo kod lak ndara koni kia Tumaini koko dukni ma ela kanyo iyudo ka chiro ni kanyo modino kanyo te. Koro joduka ka safa mok nyal tata uso ni. And then iyudo ka koro giloso nyaka kargi mar keto takataka e lak ndara. Waste management gi affect to population medre to ketho gik mang'eny mag boma. Koro onge ng'at mabiro ni class dibet mamalo. Kama wadwa dhi ng'awe class en State House Dunga. Nikech en wang'iyo kode welo. Ka welo ang' osedhi mochamo rech mobudho godhiambo, koro inyalo biro miel Kondele koni.
ka ng'ato biro gi driver driver weye kodhi Imperial kata Acacia, koro driver na nyalo ridre gi mtoka na kondele omethe gi nyaduse moro kanyo owe siling 5,000 moro kata 10 kanyo kaka ni kere economy ma kondele aya we amed soma ne moko kuom